Nyakora Mugejuang no kanyo ka en dakika 7 mano tok sadek marokinyi makoro nyiso na chiel ka chiel wasedonje chenro mar mbako romo okinyi makawuono kaka pile ka wachako chenro mar mbako romo to wachako kod chal mar fwambo mago weche mopogore opogore matimore odiechieng' makawuono mwaluonu e kor gwenge duto mapacho ka weche minyalo bedo kod geno ni bo bedo ka ineno matut kochakore e weche manyien mag migago kachako chal mar fwambo Nyakora Mugejuang odiechieng' makawuono nitiere buche ma podi bro med ka iwinjo kata bro bedo ka dhi nyime mano e doho e pacho kae ka bende odiechieng' makawuono wang'e ni jalup jatend piny Kenya mothichi e apisi Rigathi Gachagua nitiere bura mane ochwalo e doho mawinjo buche mag aywagra kata court of appeal e pacho kae ka bende bura makamano ne okwedo ng'eto mano mar doho mamalo mane oyie ni jong'ad buche adek odhi mbele koda winjo bura mar thiche oko e apisi kata kamano Rigathi Gachagua kaachiel kod okinde mage ne giwacho ni ogai mar jalup ogai mar doho e pacho kae mano Philomena Mwilu onge kod ratiro mar chuogo aput mar jong'ad buche adek mar mondo mi owinja burane kata kamano doho mamalo nong'ado ni Philomena Mwilu kaluwore ni en deputy chief justice entiere kod ratiro mano mar yiero joyal buche adek mawinjo bucha Rigathi Gachagua kata kamano bang' ng'eto makamano Rigathi Gachagua kaachiel kod okinde mage ok ne mor kod ng'eto makamano mane momiyo ne gichwalo bura mano e doho mar aywagra kata court of appeal odiechieng' makawuono igeno ni doho mar appeal bro bedo ka chiwo ng'eto kotudore kod ywak makamano kopogore kod mano bende nitiere bura ma ne ochwal kod attorney general ma pacho kae ma bende koro mano ka tok doho nosechungo chenro mar Kithure Kindiki chamo muma attorney general nochwalo bura e doho kacha mar mondo mi doho mar aywagra ogola chika makoro mono Kithure Kindiki chamo muma bura makamano bende bro bed ka iwinjo odiechieng' makawuono e doho ma Milimani kendo abo bedo ka waluonu godo achiel kachiel mar mondo mi wawinjane gima doho ng'eto mar doho mar apila kotudore koda chungo chenro mar Kithure Kindiki chamo muma kaka jalup jatend piny Kenya mowala e pacho kae kopogore kod mano wach machielo ma bende pod wabo bedo ka waluonu e doho odiechieng' makawuono en kotudore kod ng'eto mibo bed ka igolo kod doho maduong' mogik e pacho kae kata Supreme Court odiechieng' makawuono Supreme Court kata doho maduong' mogik e pacho kae igeno ni bro bedo ka chiwo ng'eto kotudore kod paro mar chik omenda mano mar higa mar 2023 mano milongo kanyo kod dhongere ni Finance Act mano mar higa mar 2023 kawuono Supreme Court bro bedo ka golo ng'eto margi kotudore kod mago chochni makoni kod kocha mane oneno e Finance Act mar higa mar 2023 wach machielo ma bende waluonu Nyakora Mugejuang odiechieng' makawuono duond bura mano mar UDA United Democratic Alliance kaachiel kod jotelo mage odiechieng' makawuono gibro bedo ka gitwak kod jo Kenya kata gibro bedo ka gichiwo twak kotudore kod chal mar Kenya weche mopogore opogore mosebedo ka timore pacho kae kochakore weche matimore e paw siasa wantiere kod wach mano mar thicho oko kata kotudore kod wach jalup jatend piny mothich e apisi Rigathi Gachagua kaachiel kod lemo ma omako kaka jalup ogai kata jalup jatenda duond bura mar UDA odiechieng' makawuono gibo bedo ka giloso kod ute fwambo mano e apise magi mayudore Hasla Plaza ka bende twak makamano igeno ni bro bedo ka chakore saa 4 okinyi kapo ni twak makamano chakore kinde ma wantiere wadhi mbele kod twak e chenro mar mbako romo to bo bedo ka wakawe achiel kachiel mar mondo mi wawinjane kaka jotelo mago mag duond bura mar UDA loso kotudore kod siasa ma pacho kae kaachiel kod lemo ma jalup jatend piny Kenya mothichi e apisi Rigathi Gachagua omako e duond bura mar UDA wach machielo ma bende waluonu Nyakora Mugejuang picha mineno kae ma en picha mar mosenindo Willis Ayeko ne en jatenda Wells Fargo yande okwany ringre mare konege mano e county ma Siaya odiechieng' makawuono ringre Willis Ayeko mane en HR manager mar Wells Fargo ibo bed ka itimo ne bero mar yango kaka notho bero makamano igeno ni onego bene timore saa 2 mar okinyi nyalo bedo ni odhi nyime nyaka gisani kata kamano pod wabo bedo kwaluonu godo achiel kachiel ka bende bero makamano ni timo e kar kano ringre jomotho mano mar Lee Funeral Home mayudore buore Nairobi kae bang' mano wabo bedo ka wayango kendo wabo bedo ka wanyisi matut kotudore kod tho mano mar Willis Ayeko HR manager mano mar Wells Fargo mayando kwany ringre ne
ka onege e gwengego mag Nyamnini mayudore e kaunti ma Siaya. Kasani pod wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne wede, familia kaachiel kod osiepe mag mosenindo Willis Ayeko, ka bende wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe. To kapod otudore kod tho mar Willis Ayeko, nitiere achich moro ma obila mag okwach kich omako odiochieng' ma kawuono, kendo kokalo e yor tudruok mano mar DCI, mano mar X, nyaka sani koro giyango ni nitiere achich ma yang nyinge kaka Victor Ouma Okoth, ma koro ne omaki kitude kod nek mar Willis Ayeko. Likore ni Victor Ouma Okoth ne ondhi kata no maki mano e kardak mar Dandora Phase 5 mayudore buore Nairobi kae, ka bende liekore ni ne ntiere ot moro, ot ma bende ne onyiewo kata ne okodesa tok yudo omenda yo ma ok ni kare. Nyaka sani koro achich no mano Victor Ouma Okoth otweye e tesendo bila mano ma Mudhaiga, kama bende pod itimo nonro matut kotudore kod nek mano mar Willis Onyango Ayeko, mane en Human Resource Manager mar Wells Fargo, mayande okwanyo ringre mare. Kata kamano bila podi medo timo nonro matut kotudore kod nek mano mar Willis Ayeko. Kopogore kod mano nyaka Ramogi Ajwang', nyaka sani bende koro liekore ni nitiere medruoka e nek mag joma mine e pacho kae. Mane momiyo nyaka sani koro riwruok mar piny owacho mano mar FIDA Kenya, University Students Leaders kaachiel kod Women's Rights Organization odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichiwo twak margi kotudore kod medruok e buche mag nek, mago nek mag mine ma nyaka sani koro giyango nosemedore ahinya e pacho kae. Ka bende gibiro bedo ka gichiwo twak makamano kar saa 4 mar okinyi e apise mag FIDA Kenya mayudore Amboseli Road, mano off Gitanga Road, Lavington e kaunti ma Nairobi kae. Gibiro bedo ka gichwalo mago paro mopogore opogore kotudore kod kaka inyalo geng' nek mag mine e pacho kae. Bende gibiro bedo ka gigolo kwan mag mine mosenegi e yo magalagala e pacho kae. Bende wabo bedo kwaluonu wach makamana achiel kachiel kotudore kod medruok mag nek mag mine moseneno e pacho kae e kinde mokalo chien kata gisani. Kopogore kod mano, wach mwaluonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono e kaunti mano ma Kisumu, mano tudore kod kapok wadhi e kaunti ma Kisumu, e kaunti mano ma Mombasa, odiochieng' ma kawuono nitiere romo mano mar 31 mar Medosa ma bende timore e kaunti ma Mombasa, mano miluongo kanyo kod dhongere ni 31st International Annual Convention of the Institute of Engineers of Kenya. Odiochieng' ma kawuono Medosa duto nyalo bedo ni nitiere ka dhowath nam chumbi ka koro giyuoro e romo margi mar 31 ma koro gipore wach kaka Medosa mwantiere gode pachoka. Jafombo marwa e kaunti ma Mombasa, George Oko, biro bedo ka luonwa wach makamano achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Koke kaunti ma Mombasa e kaunti ma Kisumu, riwruok mopogore opogore mochung' ne jochiw thieth e pacho kae, mano moriwo kuko, wantiere kanyo kod riwruok mano mar nurses, wantiere kod kunamlo, wantiere kanyo kod KNUPT kaachiel kod mano mochung' ne joma chiwo yedhe. Bende odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitwak kod ute fwambo mane od thieth mano mar Kisumu East County Referral Hospital, mano ng'ere chon kaka District Hospital. Ka bende nyaka sani jochiw thieth nitiere kod ywak mopogore opogore, ka moko kuom gigo ma gibiro bedo ka gitwake e kinde ma gibiro bedo ka giloso kod jofwambo. Achiel kuom gi en kotudore kod deko mar osara margi, giywak kotudore kod chorogi e lemo mag tich kata mano miluongo kanyo kod dhongere ni promotions, kaachiel kod wechego mag ndiko gi e tich e yorno mongirore, kata mano magiluongo kanyo ni contracted staffs, mar mondo mi oketgi mar mondo mi koro ndikgi e yo mongirore kata permanent and pensionable, kaachiel kod deko mano mar osara ma kochakore dwe mar 1 nyaka dwe mar 2. Mago duto gin weche mar riwruok mag jochiw thieth e kaunti ma Kisumu biro bedo ka twak e odiochieng' ma kawuono, ma koro gintiere kod ywak mopogore opogore, kendo koro gidwaro ni sirikal owinjgi kendo otieka ywak maggi kata gichope winjruok makare mar mondo mi gidhi mbele kod tich e yo maber. Koke kaunti ma Kisumu, wach machielo ma bende waluono odiochieng' ma kawuono, mano e kaunti ma Migori, otudore kod chenro mano mar pi
midwa chaki e kaunti ma Migori. Ka bende chenro makamano ichano mar mondo mi okete mano Kuria East e kaunti ma Migori. Ka bende nyaka sani liekore ni nitiere gwenge moko e kaunti ma Migori ma jodak ok osebedo ka yudo pi maler ahinya. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono ten kaunti mano ma Migori bro bedo ka sidho ayanga kata yango chenro mar pi e gwengego mag Kuria East e kaunti ma Migori. Nyakora Ramogi Jongi kanye machopo godo e giko mar Chal Mar Fwambo okinyi ma kawuono. Kata kamano chenro pod iye lach. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor.